Ere pogruok e kind gima iwacho gi gima Sifuna wachoga pile? Nikech Sifuna ni nenre ni ywarigo ahinya e mbui kae. Nok aywara gi Sifuna e mbui in terms of differences. Ok aywara kode as a person, aywara kode kaka SG nikech en kaka SG noketo sahihi. To Baba noketo sahihi, Baba signature ema ting'o most weight. Agreement no ne en between Baba as the party leader gi jatend piny William Ruto mar UDA. Sani gima onego watim, when Baba was still around, there was possibility mar timo cheap politics, unya pull this other side, jik moko nya pull this other side. Lakini king'iyo sani waonge gi Baba. Udwa mana scatter kata chama chamwa ni idwa agitate the government. To king'iyo, there is no other meaningful thing, criticism motim, moketo e jopiny owacho ni this is the direction. Odwa mana criticize to onge direction momiyowa. An gima na nyiso Secretary General marwa in all respect ni framework no kan ne gineno ni no rach, they would have rejected it. Lakini sama ne gise agree as a party, giketo sahihi, onegi ensure ni broad based arrangement ni tiyo ne jopiny, tiyo ne youth. Ine ing'e ni gin already gin gi offices, gin elected, gin gi salary. Lakini what about youth for youth movement mani Mathare? What about the young people, jorowere mani dala kucho ma depend on stability mar the country mondo gidhi forward, mondo gine dongruok? Ing'e ni sometimes a nation nyaka obed piny, nyaka obed bigger than the individual. Ki ng'iye, ki rango position ma a lot of these politicians mani ODM temo nini nigi in opposition, gitime because of personal interest, nikech sani en popular to hate the president. Gima wacho ni giti atiya, gitim deliverables, wach blogging, wach popularity context. Ka gida timo mano, gi resign mondo gidog gitim influencer work. Lakini ka gin e sirikal, giti atiya e broad based arrangement ni to kok gidwar gidog e NDC, giluong delegates mondo wa agree ni sijua. Lakini sani kuma Raila nowewa e broad based arrangement ni ema wadong'e. Anyone who wants to scatter it ok wanya tolerate. Okay. Wabro Raila luwo inene wanao. Nang'o kaka rawera?